inong nikech a village setup jongere inong ka ngato maybe onyalo bedo ni ogoyo chiege marach every time o fight gi chiege tinong ni chiege ni oluor kata dhi report nikech ong'eyo ni kodhi report ng'amo dhi report ire cha maybe ong'ere kata gi jaode ni nyalo duoko wach to kendo nyalo bedo lweny kendo. Koro ineno technology wadwa ni mondo watiane gi technology ma ng'ato nyalo report gini secretively anonymously to through reporting anonymously wanyalo record coordinates wanyalo receive information ni gweng' machalo kama kuma chalo kama case makama otimore to wanyalo oro koro sirikal gi through police and those who are concerned now nyalo kawo that information to gichako fuatilia ni gini wayude through anonymous lakini the coordinates wanyalo yudo ni otimore gweng' machalo kama koro ginyalo dhi without exposing the victim, right? Again the perpetrator cha be mondo kik ringi kapoko on the year mondo winjane ni pache chalo nade. Koro ngini kwa keto infrastructure makare mag data accessibility, the network and internet ineno ka gigo sechope kor gwenge kocha to bro miyo tich bedo mayot spreading the information in communicating and again keto awareness midhiero machalo kama koro nikech ji bro bedo gi platforms machiegni kodgi manyalo timore nade magi nyalo kete midhiero magi yude kokalo gigo machalo kamae. Erokamano ahinya.